Piny Kenya William Ruto chako ayanga hola mar Hustler Fund kendo chopo achiel kuom singo mane riwruok mar Kenya Kwanza omiyo jopiny e kinde campaign. Piny owacho mar Kenya Kwanza wacho ni ma en achiel kuom yore mag jolo jopiny maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi. Chris Owino miwa ler. Oganda jo Kenya maromo milion 8 mane okete bug jogowi matama kata CRB kuom leo chulo gopogi koro chunygi nyalo buonjo tok jatend piny William Ruto miyogi thuolo machielo mar kawo hola e omenda mar Hustler Fund. Kawo loso e kinde chako ayanga omenda moyedhi mar Hustler Fund, jatend piny William Ruto owacho ni chunye mor nikech omenda mar Hustler Fund dhi miyo jopiny thuolo maromre mar kawo hola ma ok odewo gope magi kuonde mamoko. Mimi ninafurahi ya kwamba leo tutakuwa sawa kama wananchi wa taifa la Kenya. This is the fund that is going to equalize all the people of Kenya so that every citizen can know that they matter and they count as a citizen of the Republic of Kenya. Kaluwore gi jatend piny, hola mar Hustler Fund dhi gonyo jo Kenya milion 8 manyocha otwe kod nyororo gi kembe chiwo hola. Leo ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu leo tutawafungua wa Kenya wa milioni waliofungiwa minyororo ya madeni ambayo hawawezi kulipa. Ruto olero mopogre kod hola mamoko, jopiny biro yudo hola mar Hustler Fund e yo mayot kendo mapiyo maonge badhrok moro amora kuom diyo *254# e simbegi mag ong'we yamo. Poleni wabunge, najua mlikuwa mnajipanga kuwa na komiti ya kuendesha Hustler Fund. Tafadhali hakutakuwa na komiti, tafadhali. Kuna wengine walikuwa wanajipanga mahali fulani, wanasema sisi ndio tutakuwa komiti ile ya Hustler Fund. Tafadhali hakuna komiti. Hii Hustler Fund haina bureaucracy. Nilikuwa nasikia watu wengine wanasema mbona hii fund haina secretariat? Hakuna secretariat kwa Hustler Fund, hakuna komiti. Tumekubaliana technology ndio komiti yetu. Wewe na simu yako, hapo ndio komiti itakuwa. That for many people in this country, it does not take millions to change their lives. Hata 2,000, hata 3,000 inaweza kubadilisha maisha yao. Jopiny biro yudo thuolo mar holo kind shillings 500 kod gana 50 e chenro mokwongo mar hola mar Hustler Fund. Jogo ma okawo hola ibiro juogo atamalo 8 higa ka higa, omenda ma piny ka ipimo kod mano ma bengi juogo jopiny e kinde ma gikawo hola. Today we are walking the journey as a nation to begin the journey to a single digit interest rate in the Republic of Kenya. This is a momentous occasion. All critics and theorists and analysts give the Hustler Nation a break. Let the Hustler Nation wako na kiongozi anawashughulikia, anawasaidia, amewafikiria. The launch of this fund, therefore, will go a long way in realizing the financial inclusion of millions of Kenyans, and as you say, 10 million, which is approximately 20% of our 50 million Kenyans. Bang' chako ayanga kidieny mokwongo mar Hustler Fund, piny owacho chano chako kendo kidieny machielo e dwe mar 2 higa manyien, kama jo ohala matindo biro kawo hola kind gana 50 kod gana 100. Piny owacho bende geno choko omenda maromo bilion 50 e bwo higa achiel, kaluwore gi atamalo 5 ma idhi ng'ado kendo keto agulu mar kungo e kinde ma ng'ato kawo hola mar Hustler Fund. Chuogo omenda mar Hustler Fund en achiel kuom singo mane riwruok mar Kenya Kwanza omiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. Bang' chopo singo mar chuogo omenda moyedhi mar Hustler Fund, piny owacho mar Kenya Kwanza koro dhi keto mahino mare e mar bero ohelni matindo e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.